Machiegni nyakora mogi. Jadoko mare iluongo ni Elizabeth Otieno. Nyinga en George Bati machiegni. Anyuola mar Bernard Kavuli, rawera mancha nondhi chieng' Jumapil mokalo Ngong, owuok oko ka gigolo duondgi ewi meko makamano manotimne nyathigi, kendo koro gidwani mondo nyisgi kama rawachgino nitiere ka koro chunygi ni kod dang'ni mathoth. Gikwayo sirikal mondo weye thuolo kata ochwale do ka ongima. Ote makama osir kod jogweng' kod jotelo mawuok e kaunti ma Kitui. Cleophas Oluoch nigi ler mar wachni. Tarik 22 dweni mar 12 en odiechieng' manyocha oketo anyuola mar Bernard Kavuli gi achiedh nade. Luoro kod achiedh nade nikech lal mar wuodgi. Kavuli nyocha ekotieko penj mare mogik e somo mar fwambo, kendo ne gweng'gi nigi geno mar neno kaka ichwone kondo. Motelo ne ndhicho mare, rawerano ne onenore aluora mar Ngong kaluwore gi tipo mar wang' dede ka iteke gi thuon kendo isoye nyamburko mar kido mar Probox. Nyaka sani pok oyud humbe. Kawuono anyuola mar Bernard Kavuli dwaro ratiro mar nyathigi. Lit kod mirima nenore wang' min mare. Nataka mtoto wangu apatikane, anadhiwa salama sikuli tangu Bernard anapotea. Rawera mane okuongo nyono mbalariany koro lal. Meko maichich ni sirikal ematimo. Tunaomea sana. Na huyu ndio mtoto tunategemea kwa sababu ndio the only breadwinner kwa hii family. Wakati anamaliza shule alikuwa anakuja kugraduate mwezi wa 8. Na ndio the only boy mwenye amefika university. Na yeye alichagua kusomea tumjia journalist, mwandishi wa habari. Na akaanza kusomea Nairobi. MKU ndio alikuwa anasomea. Penjo thoth maloyo duoko ne anyuola ni. Penjo magingo en ni jomage mane dwaro neno ni Bernard olal. Toka sirikal kokalo e tendo bila wacho ni ok gimake. Kare bad sirikal mane omako Bernard. Are Harambee Days inahusikanga na hii kwa sababu hatuwezi kujua sisi sio serikali kama wao. Na kama hakuna kazi ya serikali inafanya kazi gani Kenya? Kama Kenya kunapotea mtu leo, kesho apotee mwingine, kesho apotee mwingine. Na ukiuliza polisi wanasema hawahusiki. Na kama hawahusiki na hakuna mwingine anaongea, sasa inamaanisha tunaishi Kenya gani? Jaod bura ma kaunti ma Kitui Irene Kasalu korka kore dwaro ni jotelo bed gi orruok kendo kik ndi jopiny gi thuon ka odwaro mondo we thuolo mapiyo. Sisi watu wa siasa kila siku watu wanasema maneno yenye hatutufurahishi, lakini ya hiyo haimaanishi ya kwamba hao watu wadhulumiwe, those people to be abducted and those people to be tortured. So we request within 24 hours, we want our son Bernard Kavuli to be released and presented to the family, all life and sound, untouched. Jogweng' bende owuok oko mar kwedo meko gi thuon kendo lal mar Bernard ka koro gimiyo sirikal seche 24 mondo miyo we thuolo ka ok kamano to gibiro bago ng'anyo mager. Mtoto wetu Bernard ambaye ameshikwa, tunaomba serikali tafadhali kama inawezekana iweze kumwajilia haraka iwezekanavyo. Na wasipofanya hivyo kwa muda wa siku 7, tutafunga njia ya kutoka Kamuongo kwenda Mwingi ama tufunge hata ya kwenda Nairobi. Tunataka mtoto wetu Bernard Kavuli aachiliwe haraka iwezekanavyo sababu tunateseka bila kukaa bila yeye. Bod mar jopuonjre machon mane oyudo sir som mbalariany mung'ere kaka Chivening Kenya Alumni Board ogolo duondgi. Gilero ni giriwore gi jo-Kenya nyiso ng'ur margi ewi kaka jopiny osebed ka indhiyo e kinde mokalo kata sani. Kendo gidwaro ni sirikal kokalo migawo mar arita mondo chiw ler kod arita ne jopiny duto. Gimedo siemo jopiny matiyo gi mbui mondo bed gi luor. Magitimore e kinde mar rowere chano bago ng'anyo pacho kae chieng' wuok tich mabiro. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.